Nyisi motelo ni kawuono en chieng' tich ariyo kendo chieng' tich ariyo kama ng'e gwengewa biro. Kawuono e chenro mar ng'e gwengewa jafwambo marwa Millicent Adhiambo koro miyowa kaachiel kod jogo mane ochoko pachgi sigana ewi gweng' miluongo ni Nyaduong' mayudore e kaunti ma Migori. Mae sigana. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge opiyo e gweng' ma ong'ere ni Nyaduong' mayudore e sub county ma Suna East. Ka isewuotho kata iselimo kata isechopo e kaunti ma Migori tiwinjo kama iluongo ni Nyaduong', ang'o mabiro e pachi? We wawinj anena ni jodak ma alworani ma Nyaduong' to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Nyaduong'. Ne en kama ne joluo dhoodwa mar Ramogi kane waa Nyakach, ma e kama ne umbo gowe, mane ilose weche duto mag piny, kendo kane piny obedo matek, to kae kama ne jodongo bedo ewi got. Kata ka koth otamore chwe, to kanyo e kama ne gibete to gitime timbegi mag joluo. Nikech chon gi lala ne pod nitie timbe mag joluo kane wach Nyasaye pok nodonjo. Koro kane gibet kanyo, to gik mane gitimogo ne miyo koth chwe kendo piny ne chiek kendo piny ne bedo gi huma. E, mano emomiyo niluonge ni Nyaduong', nigo okot moro kanyo mane iluongo jodongo. Nyaduong' ne nitie god cha mane iluongo ni Nyaduong'. To nikech le ne nitiere, omiyo nitiere jaduong' moro ne a mwalo kocha to go okot mondo mi kanyalo ringo to ringi e liech. Onyuola ayudo kaka osechak ni Nyaduong'. To history matin manyalo ng'eyo en ni jaduong' moro ne nitiere ewi got malo ka. Kane odhi e got to oduong'o okot moro ni nding' nding' to dhano dhi chokore. Koro mano e history mane awinjo mathin korka Nyaduong' ni. Koro kane odhi odhi, sama ne jaduong' no duong'o gino, ema koro odhi ogik ma koro ochake nying mar Nyaduong'. Kae kama ne ne nitie kopo ni jopiny biro to ka ne ni malo. Koro ka ne en malo ema nomiyo iyudo kopo ni iluonge ni Nyaduong'. Koro ne kopo ni kata king'iyo wasigu kech ka lweny ne ng'eny e kindwa wan gi Kuria ka wan gi Masai ka. Koro lweny iyudo kopo ni chando ji. Ema ne chuno ni nyaka koro ji bedo gi kama oting'ore gi malo. Koro ineno kopo ni wasigu biro. Ma mano emomiyo kaka nomiyo okete Nyaduong' gi kod Kimaduni bilo moro notwe e tie Nyaduong' ka ka dhok mane waago Karachuonyo notho. Kane josuna kane wabiro koni koro ing'e ni ji koluoro neno jodak to ne ok gimor. Kato koro ne gigine ma dhok mane waago kocha notho te. Ma koro kopo ni mondo mi ne wayud dhok to nonyiswa ni nyaka wadhi wadwar ng'at moro mondo otimwa nade mondo olos piny kok kamano to dhogewa nyalo tho ma dhogewa notho te ema kate ma Nyaduong' ema nogure gino kane igoyo bul moro migo ting' ting' ema nokel Nyaduong'. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Nyaduong'. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach kotenore kod ler nonro mar Nyaduong' ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane Nyaduong' ne chakore. Kaeri nochak ni Nyaduong' kane Joramogi biro e pinyni higa gana achiel mia ochiko gauchiel. To ne nitie jaduong'wa maduong' mane iluongo ni Umbwa. Koro Umbwa ni ne en jabilo. Koro Umbwa ni noloso bul moro mane kowuothogo to ogoyo. Koro bundni ne nitie bilo. Koro nodak yo mwalo god Jope piny kocha. Koro kane ogik saa aboro to owuok to obiro ewi god Nyaduong' ka. Koro noduong'o bund cha dichiel ni te, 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 to koseduong'e to koro olor ochako wuoth ni owadgi moro ni ka niluongo ni Asembo mane gin go. Koro odhi Kasembo to obiro duong'o bunduno ka didek to koro ochako wuoth. Koro owuotho kuom jo Ramogi, kuom joma ne nitie, odhi Kabuoch, koa Kabuoch odhi Kanyada, Karachuonyo, to odhi onindo kamoro ni God Nyango. Kiny kowuok God Nyango to odhi nyaka Nyakach Sigoti. Wan jo Ramogi wan kod hembwa ang'wen. Hembwa mokwongo namba achiel maduong' en Got Ramogi Siaya. Hembwa mar ariyo en Sigoti. Hembwa mar adek en God Nyango. Hembwa mar ang'wen en Nyaduong' kama wantie ni. Koro kane osenindo God Nyango to kinyne koro nowuok. Koro owuotho gi bundene nyaka odhi nyaka Nyakach Sigoti. Koro kuro odhi obede juma achiel kata jumbe moko ariyo koro ochoko jodongo owuoyogo. Koro kane owuok oduogo To ochako dhi ewi god Sigoti kanyo. Bochako duong'o bunduno dichiel, diriyo, didek. Koro koseduong'e to ochako wuoth oduogo ku. Koro kane osewuok oduogo ku, koro ji odar, koro ji owuok bang'e koro ji biro abira. Koro mae momiyo nochake ni Nyaduong', kama ne jaduong' Ombwa duong'e bul kane odaro ji kabiro e pinyni. Mae momiyo iluonge ni Nyaduong'. Nyakwar Ramogi, gweng'ni ma Nyaduong', humbe landore kod weche kata timbe mage. Koro humb Nyaduong' ma kaka nochake ni oselandore nikech skunde me gweng'ni te gweng'ni mangima. Nyithindo mopuonjore ka owuok mana Nyaduong' ka. Kidhi Wasiyo oa Nyaduong', kidhi Kosingo oa Nyaduong', kidhi Sagigi oa Nyaduong'. Koro mano achiel kuom gima humbwa olandorego. Gima humbwa ochako landore godo mar ariyo en kanisa mane jaduong' Andrea chieng' noketo ka mar jo SDA. Kanisa ni kaka nochake oselandore oseke bedene ka nyaka Sakwa Pith Nyadundo kanisa ni osebede. Mochako landore kendo en agriculture mar pur. Nyaduong' gima humbwa landorego maduong' en dhoot moting'o Ramogi to ne gin joma ohero wach somo. Koro kamoro amora mane gibete ne giketo skul gi kanisa. Ka eri notimo bungu to wach Nyasaye to ne nitiere. Omiyo gimoro ni askari nokwane. Nikech gimomiyo dobi onge. Ka askari bi to en mana makadho ne dwaro wach dhok. Nyaduong' ong'ere gi pur kod mpira. Gin dongruoge mage ma jodak ma Nyaduong' nyalo kwano nyaka ne gweng'ni chakre? Chon ing'eni ne nitie mana ute lumbe, gik mang'eny ne onge, ma kata mabati ochako donjo ma koro ji nikod mabade, ji nikod gik mopogore, nyithindo ochako dhi sikunde, ute rumo, ute lumbe koro rumo. Nikech chon e yore gi nipa mana kod dhok, migolo mana jodonge matikelo dhok tipayo side side koro eka wachop Migori. Koro kuma niyudo ka chief achiel rito, tinde nitie chife madhi 16. Wan kod dalawa ka iluongo ni Hopa Farmers. Hopa Farmers ni otudore kod NGOs. To jogi gin loka, gin loka Amerka. Koro gikawo nyithindo ka to gitero e skul, gipuonjo nyaka university, madhi e college bende gitero, e secondary bende gikawo bende gipuonjo bende gitero kamano. Koro ineno ka stima wan go ka, wan koro project ma kaeri mar pi. Iluongo ni Nyaduong' Community Water Project. Koro ok wan jok malawo pi kuonde maboyo. Kata ka wakawo nyako moro ma miaha ok othagre nodhi aora. Sani e dalawa ka wan gi professors 6, wan gi engineers, wan gi doctors. Koro nyaka ne wabi ka pinyni osebedo kodwa maber nikech waneno gik matimore. Wan gi skunde mag primary 8 manie ei Nyaduong' ka monyuolo. Wan gi secondaries 4. To wan gi orphanage home miluongo ni Hope Center manie ei Ramogi ka moting'o nyithi kiye ma the population masani nitie kanyo over 600 nyithindo moyudo scholarship and sponsorship. Ka ne en chuodho, ka wan onyuolwa wayude to wayudo kaka nipayo mana gi ji, nichoko ji e kor gweng' to ipaye mana gi dhano. Mago dongruoge ma sani waneno ka koro lam osekalo ka. Rem mage ma pod gin go mathiro dongruok maluora ni mago kelnegi to Nyaduong' biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wan kod barabara moro ka motudo Nyaduong' kod dalawa Narambe loka ka. Te diere ka otimo thidhna. Koro tamo nyithindo maa kocha mondo obi koni. Nyithindo maa ka bende odhi kocha. To en sama ka koro koth chwe kama to kata in iwuon ok inyal luwo. Wan gi barabara moa e Olo kacha mang'ado madhi Osingo koni. Ok inyal luwe. Wan gi barabara be ma mong'ado ok inyal luwe. Ka koro koth ochwe kama, chuodho. Koro barabara wan go mana achiel moa Migori mong'ado e dier pinyni. Koro wakwa sirikal ka ginyalo konyowa, gikonywa mondo gimed tuchonwa barabara mamoko. Ne wan gi pi ka maduong' mane konyo community mane okuny Nyaduong' ka. Pigni nitie gik mosebedo ka koro onge, ema wakwayo county government mondo gi pump pesa ka mondo the community omodh pi maler. Mano gima koro wadwaro ka. Go osuptal nikech god jopiny mabor wadwaro osuptal Nyaduong' ka. Nyaduong' ka en kama duong' kabisa kendo en skul maduong' kaka secondary gi primary gi kanisa. To yorwa ni king'iye kama ka koth ochwe kata sani to ok ditweny kidhi ka. Koro mago e gik ma rem ma wan go ma kinyalo losnwa yo maa ka madhi loka cha madhi nyaka e skul To mano dongruok manyalo morowa kaka jo area ma Nyaduong'. To gima koro waneno, dareche pod waonge go matudowa gi neighbors Mogosingo, Kanyamkago. Koro dareche go ema wawinje pek. Nyithindo kaka dhi sikul pod ipango mana olalo. To olalo kaka koro koth chwe ni nyalo dhi gi nyithindo. Koro mago e gik ma wadwa ni kopo ni inyalo konywa to mondo mi wane kaka wanyalo bedo gi gigo. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Omiyo kawuono ing'eyo nonro mar gweng' mayudore Suna East mong'ere ni Nyaduong'. Kik idhi mabor, med ikete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero tinya luonga ni Nyaboma.